accountability kod oversight bende ne telo mag counties. To civil society obedo matek e counties koso nikech governor ponono ng'eni ma to wuodo tieno. Ma wuodo tieno ma jaka nyakwar man kacha ema pingo sirkanda. Emi koro yot time maluku nikech Ruto ok ne biro nyaka kama entiere kata jogi mondo mi gichopi. Ang'o bedo matek samoro e counties nikech koro mabedo devolved jotelo ni machiegni ahinya kod jopiny. To japiny neno ka gima tich ok tim kata kuo bede thoth kar kae. Mana gima na giote marimo gi kawo tieko sare ne sirkande mag county kod jopiny e counties. Erokamano Cleophas. Gima jo penjo gik ma penjo ma jo neno wa penjo gin penjo mabeyo kendo I will try to address some of them, but accountability at the county level ken gima yot. One kaka county governance watch en gima wasebedo ka watimo since 2015 kane wabedo registered. To kata mana before that wasebedo ka wan at the heart of creation mar devolution which mag transition authority kanyone wantiere commission on implementation of the constitution mano hotel negi mheshimiwa Nyachai ne wane iye kanyo mabange wa realize ni to okwa register wa organization mawakelo gimiluongo ni county governance watch. Koro en tiende en watch over counties by looking at the both positive aspects, the negative aspects, to watimo gimilongo ni proposal. So for example, kaya ngi report mane wagulo 2014. To kingi en report mondik ni county integrity, transparency and accountability report. Report ni ngiyo weche mag accountability e counties. To mae ne ngiyo weche mag corruption, mibadhi. For example, ang'o gini ma counties timo kata ok tim kaluwore gi weche mag mibadhi. To mae is based on a tool mane waloso in 2014 milongo ni county county governance index. Ma en tool mang'iyo kaka sirikacho ma kor gwenge tiyo kaluwore gi weche mag pi, agriculture, infrastructure, education and also health. Aeto bang'e nikech kane wachako to ne wajarang ga counties best performing, worst performing. Ae wamiyo governors nyingegi. I mean nambni gi. But bang'e to kaluwore gi engagements kaka devolution dhi kendo feedback mabe wayudo from migepe kaka mar council of governors kata independent governors by themselves gi jok matiye counties. Koro sani watimo accountability based on service delivery. Koro wang'iyo county ni e weche mag pi ere kaka utiyo, weche mag somo ere kaka utiyo, weche mag ndache kata mag infrastructure utiyo nadi and so on and so forth. To mae nikech ne en weche mag integrity basically touching on corruption. Bende ne wang'iyo counties ma bang'e jo neno wanyalo ng'iyo the details of the report ka bang'e tinyalo visit our website ting'iyo for example accountability and corruption perceptions. Jopiny winjo kata neno nang'o e weche mag mibadhi. Transparency in contracts and work done. Samichiwo contracts kata sama gitimo sama gioro kwayo e gazette ere kaka information ni bedo passed on. King'iyo kata mana corruption prevention measures ang'o gini ma samoro counties oketo in place. Do they have for example a toll line ma ng'ato nyalo goyo ma owach ni adhi apply kata mana for a job to kwaya pesa. To bang'e ere feedback mechanism ma bende oseketi ma EACC nyalo yudo that kind of information etc. Then wadhi nyaka into issues of access to information, access to county budgets. Kidhi e website mar county bende budget nitiere iye kanyo. To bende kidhi kata mana ng'iyo weche mag quality of information. Website mar county ena mar governor kodhi state house kose kanyo be gikete piche kata information according to performance mar skunde mopogore opogore rem mantiere e weche mag health and so many things ma jopiny bende penjre kacha. Kevin, report ma kamagi becho kendo gin documents moko ma oganda nyalo kawo maket nyaka pis. To mokiro ni kamoket gie buru emane kacha kendo mana iwacho ni buru emantie kanye menyalo golo gie. Yes, gigather dust. Kendo obedo matek ahinya luogi tok mano. Utimo nade mondo mi governance nikech ma 2024 iga apar toka nusegolo system no mane design tool mano konyo timo research machalo kamae. Okonyo counties nade koro sani kugole iga mokalo to iga ni pod aneno kata ka county kano gol corruption index e counties kod EACC
counties moko makaluo bende manosomo material ni nyaka kaka ginyalo kedo kod mibadhi pod ni mana malo. Yeah. Koro kaka tools machalo kama gikonyo nikech for example right now one gi counties ma part of the findings mane wayudo en ni ji ok giyud information. Koro gisebedo gi revamping of websites makata ntiere trainings ma wasetimo linkages with some other institutions mar mondo konygi ka ginyalo loso kata mana easy to consume information mikete website. Ingeni samoro documents moko mikete website gi consume high volume mar bundles kaluwore gi kako kete website kacha en pages mang'eny to en kia PDF otimre nadi. Koro nitiere discussions masani king'iyo some of the counties websites mag counties ma wasetiyogo to giketo gi in a very easy to consume, easy to understand and easy to consume, basically a popular version kata simplified version mar gima gidwa wacho no. Number yo bende waseneno ka counties absorb gima waluongo ni service charters and there are quite around 8 counties manyalo wacho mose absorb gima iluongo ni county service charters. Ma project mora mitime county no nyaka giket alarm manyiso ni main project machalo kama ilose gi ngama machalo kama to ochakre date machalo kama turumo date machalo kama. Omiyo nitiere a number of good progress ma waseneno. Aeto bang'e to nitiere dissemination platform ma waluongo ni governors roundtable. Masani bende waseneno ka initially kane wachako yudo governors ne tek ni governor biro to bet gi speaker o bet gi jo county te gi jo piny aeto gi watimo PowerPoint presentation to wayao feedback mechanism. Kane wachako governors pero mano nikech ne giwacho ni kaka ne Elio wacho ni un civil society uneno ga mana gik maricho but sani koro gi absorb a lot of positivity. Adwa ni mondo katieko Cleophas to Ruth nyathi chiengo wacho ni enose give up. Japiny should not give up nikech katiba umite ko mar ndiko barua to pile ana jatieko kaka miyo jopiny kata mana namba na kata kwayo gi mar mondo gi ornwa barupe to pile kawayudo barupe kata kawayudo simbe kendo ng'enyne kata in other stations to jijago ga simo ma there are so many things machimoro kata abro biro ka gi PowerPoint presentation matangni simbe ma jo piny goyo piche ma gi oronwa and then ilonga ni before and after ber ma waneno kum feedback. Omiyo Ruth nyathi chieng kiki give up, devolution is here to stay kendo nitiere ber mang'eny ma devolution dhi miyowa. Wach manende okwa gi Lazaro Kanyambok ni mondo mi county governance watch kane watimo public participation mar PBO Act to na attend ufungamano matingo badama wacho ne Director General ni kete uru e budget a certain percentage mar civil society or public benefit organizations mondo exchequer pesa ma organizations nyalo tiyo godo e tijegi mondo migi gi serikal. Makajo you said as an example of work through different mechanisms talk ni koro teach majo civil society tiyo koro gore piny nikech onge funding. Omiyo maro nitiere process ma as County Governance Watch and other organizations and discussion ma wadhi godo mbele kata mana gi Public Benefit Organization Regulatory Authority and also Parliament ma in the near future wa hope ni Kenya bro golo budget mimiyo civil society organizations either through grants or an application process mi oro kacha aitimi pesa manyalo support godo ber majo Kenya timo through different organizations.